Erokamano Mheshimiwa Batalaya en ka kuom Rachael Omollo wach mari mogik ang'eni joyoma omak ndi dakika achiel mane godo ala sekawo joyoma ken korgi mak ma ineno pap kamae kiringo mata wan Woma City kori boneno ute mabeyo as puothe wan go yie kucho miyo wan yomo kwa sum kata oduma okwa wa import oduma from other places one self sustainable to mogi kawache weche mwawacho yena wacha two things only one nenti gimane mako wacho in relation to bursaries en gima waseyuago kata mai Ramogi kae to nineno ka public participation nyocho team to amend the NGCDF Act 2025 of 2015 makoro to asto alaibo chako wache mana matin to eno wache cautiously nekech gine magitime iyudo ka gidhi public participation with a target ni gini nyaka kal koro wadwaro ni bursary kae instead of miyo alai bursary through the governor miyo nyarawila bursary nekech ochung bondo miyo governor moro bursary aso Ministry of Education nigi bursary and every other person has bursary gini duto mondo timango oriw kamoro achiel mondo nyithindo osom to mogi kawacho ni mondo wake maber kako ganda nyaka wapidhi maber bende kwa ng'iyo 2027 kikwa beda ni wan joma oketni wadwa goyo kata sirikal to nyaka wang'eni wan to wadwa komo nang'o mondo wabi wake maber 2027. Erokamano ahinya Rachael.